Pesa jopiny kata pesa jokanyo orit e yo makare. Emomiyo nitiere gima iluongo ni SASRA e under Ministry of Cooperatives ma koro ng'iyo sacco ka sacco kaluwore gi nweng'o gi. Nitiere kama kisechopo ka un gi deposit maromo milion 1 nyaka 5, nitiere kama untiere kaka ubedo regulated. Ka un gi milion 5 nyaka 10, nitiere kaka ubedo regulated. Ka un gi milion moingo 100, nitiere kaka ubedo regulated. Nitiere chike maluwou, nitiere chike manyisou gik mowinjo utim. Chike ma kamago gin kamagi. Achiel, idwaro ni sacco nyaka bed gi gima iluongo ni AGM, Annual General Meeting. Bura maduong' mar galamoro ma jokanyo rome at least dichiel e higa. Ma nyaka gibedi, bura no nyaka timre. E bura no sama timore no, igolo buge mag sacco magolo kwan ni mae pesa mar jopiny mane giketo e share capital, ma giketo e deposit, mae pesa mane gikano, mae pesa moseol, magi e jok moseolo, magi e moseduoki, magi e gik mwasetimo, wasedonjo e investment, magi e gik mwatimo, mwatimogo investment, mae pesa mowuok e investment. Mano nyaka tim e higa ka higa. To koso time en dhi ataro mar chik. Mar ariyo, en ni a member ka member, ji member ka member nyaka bed gi representation e management mar sacco. Iluongo ni open and voluntary membership to gi management bende nyaka tim gi members. Sacco bedo managed gi members. Okay? Koro members gi ema decide ni Cleophas, in idhi bedonwa e board, in midhi bedonwa e board, in midhi tayonwa tijewa mwatimogi. Ka ok itimo gik mwadwaro to higa manyien wagoli. Kata wanyalo goli kata ka higa pok orumo. Tiende ni chike omiyo jakanyo mar sacco teko mar ng'iyo gik matimore e sacco no, kendo chikego kendo gik motimogo nyaka bed reported e higa ka higa. Okay? Kamano. Yeah. Kiwacho ni kanyo nitie gik mathoth ahinya ma koro chike ma tayo kendo medo keto lwasi mar riwruoge mag sacco gi e yo moro makare. Chris Agunga, in jakom mar sacco kendo nyaka sani in gi jokanyo ma intiere go kanyo, in ibed jakanyo mar sacco mano kama intiere kar kanyo. To koro kinde ma intiere gi members gi duto, mano koro wadhi e ber mar donjo kata bedo e sacco ni. En ang'o? Nikech koro sani chal ka gima oganda donjo ga e sacco kawacho ni oyo. Adwa donjo e sacco mondo mi akaw hola. Hola gi itiyo kodgi e